Senator Mungatana River Danson Mungatana opwoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom siro dwaro mar jatend Azimio Raila Odinga e bedo jakom duol matayo chenro mag pinje Afrika ta AU. Mungatana wacho ni Ruto nyiso telo makare kuom siro Raila lwedo ka koro dwaro mondo Raila osir Ruto e laro kom tend piny Kenya yiero mabiro mar higa 2027 kalure ni Ruto nosiro Raila e laro kom tend piny higa mar 2007. Mungatana wacho ni oganda jo Kenya nyaka ng'e ni koma mar Raila dwaro no biro kelo ber ne piny kendo komedo ni tend William Ruto biro siro Raila mar yudo koma makamano. Rais Ruto ameonyesha kwamba yeye ni statesman. Hana chungu na mtu, hana shida na mtu. Ikija mambo ya kupusha agenda ya Kenya, atasimama na wewe. Wewe ni mpinzani, wewe ni supporter wake. I think I'm very happy with that attitude. Na mimi kile kitu ambaye I want to plead with former Prime Minister Raila Odinga ni kwamba 2007 William Ruto alisimama na wewe. William Ruto alisimama na wewe ukapigania kiti hata kama hamkufaulu, alisimama na wewe. Hesabu miaka 17 baadaye William Ruto amesimama na wewe tena in 2024 anakusaidia ukue African Union Commission Chairman. Sasa tunakuomba wakati ukifika wa 2027 na wewe uregeshe mkono